Dikirr. Keter oyudo ombulu 10,266 ma owuok e kuonde luto ombulu duto 94 kendo yombo Vincent Kibet Rotich mar Democracy for Citizens Party DCP ma oyudo ombulu 10,760 kod jochung' mamoko. Yiero no nyo bagi mar manyo jaod bura manyien bang' tho mar mane en jaod bura Joanna Ng'eno mane otho e masira mar ndek kalapapla e dwe mar 2 higani. David Kipsang Ketel of UDA garnered 18,266 votes. I want to declare Mheshimiwa David Kipsang Ketel as the winner for this by-election. It's been a very long journey. I started contesting way back in 2013. I think this was my 4th time contesting, and I'm really thank God for giving me this chance today to lead the people of Emurua Dikirr. Now that